milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodhwa erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar nyalo Yesu mar warruok otimo Jumapil machielo, Jumapil mogik mar dwe mar ochiko. Nyasaye nochako timo maber okelo ya Lolwe TV ka. Kaka pile Jumapil ka Jumapil Nyasaye notimo ng'wono kelo ya ka. Nitie weche mane wawinjore e Jumapil mokalo to Nyasaye ochako timona ng'wono achako achopo ka. Luonga Bishop Joseph Odindo, awuod Aseme Kakelo Kech Mikayi jal mowar. Ajaneno mar Kristo ni Kristo waro, chango, pong'o kod teko mar Roho Maler to ogonyo ng'ato bedo thuolo to bedo thuolo chutho. Okinyi ni Jehova nochako oroya kod wach mondik e Muma mondo mi aler alerni bang'e to wawinjre to toke walam Nyasaye to duong' gi loch gi teko biro dok ne Nyasachwa. Yiena mondo asom wach mondiki. Kawuono adhi somo wach achiel e buk mar Chakruok Chakruok en auchiel, matindo tindo en abich, tasomo abich, auchiel, abiriyo kod aboro. Bang'e wawinjore kuom wachno to walamo Nyasaye toke. Chakruok auchiel, matindo tindo abich Muma wacho, Kendo Ruoth Nyasaye noneno kaka tim tim maricho mag dhano ogundho e piny, kendo paro duto kendo paro duto ma chunye ne rach pile, kendo chuny dha, kend, eh, kendo chuny dhano we anuo kendo muma mar chakruok auchiel matindo tindo abich kendo Nyasaye noneno kaka tim maricho mag dhano ogundho e piny kendo noparo kendo paro duto mar chunye ne rach pile, kendo chuny Jehova ne lit nikech nosechweyo dhano, ma chunye nochandore nikech wachno. Kare abiriyo wacho, kendo Jehova nowacho niya, Dhano masechweyo anakethe oa e wang' piny, nyaka dhano gi buya kod gik mamol gi winy ma e polo. Niwira chunya lit kuom chwech manachweyogigo. To Nowa noyudo ng'wono e nyim Jehova. Kul wiwa lam. Wuoro maler, Nyasaye mang'ongo mar warruok. Jehova asemiyoi duong' nikech in kende miwinjori. Onge machielo, Wuoro maler, mak mana in. Jehova iseoroya ka kod wachni kaka pile. E Jumapil mogik mar dwe mar ochiko ni Wuoro maler, ka an ka, Jehova ketona lweti kaka jatichni. Erokamano nikech jawinjo, Wuoro maler, mosebedo piny mondo owinja. Jehova misetimone ng'wono. Wuoro mangima, mi dwaro ma en go e chunye kata wach ma en go e chunye, Jehova ket e lweti. A malo irie badi, tim ng'wono nikech ijang'wono. Iumwa kod tekoni mar nyalo mar polo, iumwa kod remo mar Kristo ma nengone tek mar msalaba. Ibed Nyasaye weche duto kinyni, nyingi maler man gi teko Kristo mondo oyud duong', nikech isewinjo isetimo, e nyingi maler e nying Yesu. Amen. Agoyo ne Ruoth warruok erokamano kod okinyi masesomo wachne kod sani. Oh, kawuono asomo wach achiel mondiki e Muma, to wachne madwa nalosie kod okinyi sani. Oh, uh, Muma ni nondiki e kinde ma Nyasaye nosechweyo dhano moketo dhano e piny. To Muma ni loso kaka Jehova nobedo kod chuny lit ka noneno ka chwech manochweyo kohero kogeno kendo chwech manochweyo kaberne manokawo time kata manokawo thuolone mondo ochwe kaka berne kata kaka long'one kata kaka chal kode kech ondiki e muma ni to Nyasaye nowacho ni to koro we wachwe dhano e kido machal kodwa eka Jehova nochweyo ng'at machal kode jalno machal kod Nyasaye owuon mi nokawo muche owuon mokudho e dho dhano ma dhano obedo mangima kod muya mowuok kuom Nyasaye owuon e yorno Nyasaye nochweyo dhano e yo makende e yo ma special e yo ma ya kipekee maonge gimoro amora mane Nyasaye ochweyo minyalo pimo kod dhano. Tiende wacho ni Jehova nokawo thuolone makende mochweyo dhano kaka chunye dwaro, mochweyo dhano kaka noneno ni ber, mochweyo dhano mi noneno nowinjore. Ochweyo dhano e kite owuon. To ndiki e Muma ni kane osechweyo dhano moneno ka dhano ni sawa, to eka nokawo muche owuon mokudho e um dhano ma dhano nobedo mangima, ma dhano ochako wuotho kendo dhano ochako loso. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To ka Jehova osechweyo dhano moneno ni dhano ber, mochweyo kaka ne en owuon odwaro, to eka ang' dhano kosebedo e piny to ochako donjo e timbe mag anjawo. Jogi ochako timo timbe maricho. Jehova wacho ni, koro Muma wacho niya, kisomo gi malo kama ne ok wasomo, Muma wacho ni eka dhano nochako timo richo, kendo ne chako timo richo e kindgi giwegi, mane gichako nyuolo nyithindo ma ok ma kawaida. Gin Muma ondiko ni ne gin nyithindo ma robede robede ma onge sura malong'o mar dhano, nikech timbe mane nie diergi ne gin timbe maricho mag chode, ne gin timbe maricho mag dwanyruok, ne gin timbe maricho mag chayo Nyasaye. Duong' odogo ne Nyasaye mar nyalo mar polo. To Muma ondiko niya, eka ang' Nyasaye orango chwech manochweyo kohero, manochweyo kogeno, manochweyo e kite en owuon, manokudho muche ma dhano mochweyo kohero ni, ma dhano mochweyo e kite owuon ni, obedo kod muya mar Jehova mowuok e dhoge en owuon. Apako Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. To Muma maler ondiko niya, eka ang' dhano wigi owil kod jachwechgi, ma gichako timo timbe mamono, gichako timo timbe maricho, gichako timo timbe mag dwanyruok. To eka Muma ondiko niya, eka Jehova norango dhano, to koneno dhano to wacho ni yaye, dhano ni koro osedonjo e timbe maricho, kendo dhano koro timo timbe mag anjawo lilo. To Nyasaye wacho niya, ni koro dhano osedonjo e richo, kendo dhano wigi osewil gi Nyasaye, dhano osedonjo e timbe mag anjawo. To eka Jehova ma Nyasaye wacho niya, koro abiro ketho dhano, kendo abiro ketho dhano, kata abiro golo dhano e wang' piny, abiro kethe mi agole e wang' piny, kendo ok nochak one dhano kendo. Duong' odog ne warruok. To Muma wacho ni eka ang' Jehova oneno ng'at achiel kende mane kare kata mane Jehova omiyo ng'wono. Muma ndiko niya, to ni to Nowa to noyudo ng'wono e wang' Jehova nikech ne en ne timbene beyo. Wan gi ji mang'eny kata okinyi sani ma timbegi mamono, timbegi maricho nosegolo tong wang' Jehova kuomgi, ma kata ka giywak, kata ka gilemo, kata ka gitweyo, to ok ginyal rado kod Nyasaye nikech timbe maricho, timbe mamono ma ok mor Jehova. Muma ndiko ni Jehova hangi obedo kod chuny lit, obedo kod chuny lit, obedo kod mirima, mowacho kende owuon en Nyasaye. Owacho, Jehova wacho niya, ni koro abiro ketho dhano, kendo abiro golo dhano e wang' piny, kendo ok gibi bedo. Kendo dhano, Muma ondiko niya, abiro golo nyaka chweche mamoko, abiro golo winy makuyo e fuyo kor polo, kaachiel kod le mamol kod bond igi. Muma ondiko ni Jehova iye nowang', mowacho ni koro gigi duto abiro tieko, onge kata achiel madwa nodong', nikech dhano ema nachweyo ka hero, dhano ema nachweyo ka geno, to dhano osedonjo e richo, dhano osedonjo e timbe mag anjawo, kendo dhano osedonjo e timbe mamono, timbe ma mopong'o chunygi, gipango timo richo pile ka pile, kendo pile ka pile ka gichiewo, to gima dhano pango kata gima dhano chakogo en timbe maricho. Gik ma dhano pango kata gik ma gitimo gin timbe maricho mamono ne Jehova. Koro Jehova wacho niya, abiro tieko dhano kendo abiro kethogi magolgi e wang' piny duto. Abiro golo le bende man mol kod bond igi. Abiro golo nyaka winy mafuyo e kor polo. Abiro tieko gimoro amora manie piny, nikech chwech mana chweyo ka ero osejwang'a, osewe wachna, oseweya an Nyasaye. Koro asewacho kendo asesingo nabiro tieko dhano duto e wang' piny, abiro gologi oko. To Muma ondiko niya, ni to Nowa noyudo ng'wono e wang' Jehova. Duong' odog ne warruok. Gimomiyo Jehova Nowa noyudo ng'wono e wang' Jehova, nikech ang'o yudore ng'at achiel kende ma ne timbene beyo, ma jal nogo en ema nofwenyo kuom Jehova, en ema notimo timbe malong'o e nyim Nyasaye. To Muma ondiko ni ang' Jehova oloso kod Noa, ma Noa noloso yie mang'ongo ahinya mondo oresgo oganda moko. Kata kane ji Jehova notieko piny e kindeno kod pi, to Jehova noreso moko kokadho kuom lwedo mar Noa. Okinyi kawuono wan bende wan e piny ka, to wan kod mon kod chwo, nyiri kod vijana ma gik ma gitimo gin timbe mamono ma ok mor Nyasaye. Wan kod chwo kod mine ma gik ma gitimo kuom e piny ka gin gik ma ok mor Jehova, gin gik mok mor Nyasachwa. Iwinjo dhako kata dichuo, nitie gik moko ma dhano nyalo timo ma Jehova keth dalano, ma Jehova keth ngima ng'ato, ma Jehova keth keny mar ng'ato, nikech kenyno opong' kod timbe mag anjawo, timbe mamono. Jehova wacho niya, koro dhano osetimo richo e nyima, dhano osetimo richo, kendo richo ma gisetimo osemiyo piny ok bedo kod tabu, kendo richo ma gisetimo kisomo kod malo to Muma ondiko kanyo niya ni ka yawuot dhano notimo richo mane ginyuolo dhano moko madongo ma ok kawaida, nikech ne gin dhano moyud kokadho kuom richo, ne gin dhano moyud kokadho kuom timbe mag anjawo, ne gin dhano moyudore kuom timbe mamono e nyim Jehova. Koro ne ginyuolo gik moko ma ok kawaida, ne ginyuolo dhano moko ma onge kod kido mar Nyasaye. Duong' odog ne Ruodh warruok. To okinyi kawuono wan kod Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Wan gi ji mang'eny ma notimo richo, ma nyoringo tong wang' Jehova, ma Nyasaye nyo olo mirima kuomgi, kata Nyasaye nyo olo mirima e dala. Wan gi delni moko ma nyosetimo richo, wan gi delni moko ma nyosetimo makosa e nyim Jehova, kendo ka Jehova nyorango dalano, to Jehova nyobedo kod chuny lit. Muma ondiko niya, eka Nyasaye nobedo kod chuny lit kod dhano, mokuongore ni nabiro tieko dhano duto, nikech ne en chwech ma ero, en chwech mana chweyo kageno, en chwech mana chweyo e kita an awuon. To eka Jehova ang' obedo kod chuny lit, mowacho ni yaye, ang'o momiyo nachweyo dhano? Ang'o momiyo an Nyasaye nachweyo dhano e kido machal koda? To wacho kendo niya, koro abiro tieko dhano kod lweta awuon, kendo abiro golo dhano, abiro kethe magole e wang' piny. Tiende wach ni dhano duto te biro rumo. To dhano nokelo masira ne thuondi mamol kod bondege, dhano nokelo masira nyaka ne winy, nikech gimoro amora notieki kod mirima malit mar Jehova. Wan gi mier moserumo kata gokinyi kwaloso sani, wan gi mier modong' gundni nikech timbe mamono manyogi time miergi. Wan kod keny ma bende osepogore mosekethore nikech timbe maricho manyo ji time keny. Wan kod dala ma samoro jomoko nyo odonje ma jomoko nyo ochako timo timbe mamono, jomoko nyo odonge dalani mochako timo timbe mamono nyim Jehova, jomoko nyo odonje dala ochako timo timbe mag ajuoke, gichako nego nyithi jowetegi, gichako rano nyithi jowetegi. Kawuono kirango udi kata delni manie timbe timbe mag anjawo, adiera malilo mane duk thiring'inyi ni delnigo odong' ogunda, nikech mirimb Jehova kanyo ore dala to dalano dak dong' nono. Muma ndiko niya, eka Nyasaye nobedo kod chuny lit kod dhano, mowacho ni koro abiro tieko dhano chutho, abiro tieko dhano duto, nikech chunye ne lit, nikech ohero dhano ahinya, omiyo chwe kido machalo kode, to eka dhano donje timbe mag anjawo. Odhiambo sani kata okinyi sani kowaloso, donge ineno ka nitie dala moro kata jirandu kanyo, en dala ma samoro nie timbe timbe mag anjawo, nie timbe timbe mamono, gin dala ma kanyo ji ochiewo to gima gipango mondo gitim gin timbe mag anjawo lilo, gima gipango mondo gichiewgo kata mipango margi gin tim maricho lilo ema gipango. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. To ndikie Muma niya, eka Nyasaye norango dhano to oneno ka dhano odonjo e richo, oneno ka dhano odonjo e timbe mag anjawo, oneno ka dhano osewe tonga wang'e, oneno ka dhano oseloko ng'eye ne Jehova, ma Jehova obedo kod chuny lit mowacho niya, koro abiro tieko piny duto, abiro tieko dhano kendo abiro gologi e wang' piny mondo atiekgi duto, nyaka le duto te abiro tieko. To eka nitie ng'at achiel mane Jehova oneno go ng'wono, nitie ng'at achiel mane iluongo ni Noa. Muma maler wacho niya, eka Noa to noyudo ng'wono e wang' Jehova. Okinyi sani wan gi jal ma samoro nyalo yudo ng'wono e wang' Jehova kod okinyi sani. Mano kata dala wuok kethore, to ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye, moduogo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, to Jehova nyalo miye ng'wono. Jehova nyalo timone ng'wono. Ondiki e Muma ni to Noa noyudo ng'wono e wang' Jehova. Duong' odog ne Nyasaye maratego ma wuon ng'wono. Okinyi sani ok ang'eyo, wan gi mon mosetimo timbe mag anjawo ma kata ka loso kodi ting'eyo timbeni. Ondiki e Muma niya ni chuny dhano, chuny dhano ong'eyo gima timorene, kendo chuny dhano ong'eyo malong'o gima chande kata gik motimo. Iwinjo, ging'eyo timbeni maricho, ing'eyo timbeni mamono mok osemoro Jehova, ing'eyo timbe misetimo, kaka isenego nyithind jowadu ing'eyo, kaka iserano nyithi e gweng' kanyo, mano ing'eyo malong'o, kaka iserano nyithind jirendeni, mano ing'eyo malong'o, kaka isetimo marach ne jirandi, gik misetimo duto ing'eyo. To ndikie Muma niya, eka Jehova ma Nyasachwa, jal manochweyo polo kod piny, jal maratego, jal marahuma, Nyasaye maraono. Muma ondiko niya, eka chunye nobedo malit kod dhano manochweyo kod lwete owuon, mowacho ni koro abiro tieko dhano. Iwinjo ka Jehova pok otieko dalau, ka Nyasaye pok otieko kenyni, ka Nyasaye pok otieko ngimani kod mirimbe kod chuny lit ma en go, to onego iduog ire mondo Nyasaye obed ni Nyasaye, mondo iyud ng'wono kuom Jehova. Ondiki e Muma ni to Noa en kende ema noyudo ng'wono e wang' Jehova, ma Jehova notiyo kode, ma jok manoyie kode nodonjo e yie ma noreso ngimagi. Okinyi kawuono an bende awacho niya, ka ang' ayudie dhako moro, ang' ayudie dichwo moro, nyako moro kata kijana moro, keny moro kata dala moro, ma ang' nofweny kuom Nyasaye, ma ang' nofweny kuom Nyasaye, ma bed e yie, ma donj e yie, ma wach niya, asefwenyo richona, asefwenyo kethona, koro adwa naduogo ir Jehova Nyasachwa jang'wono. Obiro timo ne ng'ato ng'wono kata okinyi sani. Mano kata nye donjo e dala ma samoro dalau ema nye time timbe maricho, timbe mamono, omiyo neno kaka dalau rumo. Nochako chamo nyithindo gi malo, kata nyochako chamo wuoneni gi malo. Dau nyorumo, kwaru nyorumo, wuonu bende osetho, minu bende osetho. Gini tieko dala to pok ofwenyo. Samoro ni tim marach ma samoro kwere nyo otimo. Jumapil mokalo naloso kuom richo mag kwere. Wan gi richo moko mag kwere manotim e kinde mane pod waonge, to richogo sani owuo. Richogo ema kumo delni moko, richogo ema kumo mieche moko, richogo ema kumo nyikwayo sani kata nyithindo modongo e dalano. E richo mane gionge, richo manotim ka gikia, richo manotim ka gionge. Okinyi kawuono ondikie Muma niya ni Jehova nobedo kod chuny lit ka noneno ka dhano koro oseweyo wang'e, dhano oseweyo Nyasaye mar chwech, dhano oseweyo Nyasaye mar nyalo, dhano oseweyo Nyasaye manochweyo dhano. Eka Jehova chunye obedo kod lit mowacho niya, koro abiro tieko dhano kendo abiro tieko gi duto te, abiro tieko nyaka le duto te mamol kod bondegi, nyaka winy mafuyo e kor polo, mago duto te abiro tieko. Te ka Jehova nomiyo ng'wono ng'at ma iluongo ni Noa, ma Noa noloso yie. Joma nodonjo e yie Noa noreso ngimagi. An bende okinyi kawuono ka ng'ato ang' noyie ni Yesu Kristo e Ruoth mowe timbe mag anjawo, jalo biro reso ngimane. Dhako moro ka ang' oyie na adier asetimo timbe mag anjawo, asehinyo nyithind jowadwa, kendo gik matimo pila gin timbe maricho lelo. Wan gi Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Jehova nyalo timo ne ng'wono mana ka ng'ato oyie. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. E kinde mag Noa, ka Jehova nosemiyo Noa ng'wono, to kaka ondikie Muma ni to Jehova nomiyo Noa ng'wono nikech noyude ka en jal makare, jal makare moluoro Nyasaye, jal ma onge timbe maricho e chunye, jal ma ok pang timbe mamono e e nyim Nyasaye. To Muma ondiko niya, eka Jehova nomiyo Noa ng'wono. To Noa ka nosemi ng'wono, to eka ji Noa noloso yie. To ng'ato ang'ata manoyie, nikech ok nochun ng'ato mondo odonj e yie gi thuon, ng'ato ang'ata manoyie noreso ngimane. Dhano notho, kata kamano jok manoyie manodonjo e yie, to eka jogo noresore. Okinyi kawuono awacho niya, isetimo timbe mamono, kendo timbeni ing'eyo malong'o, kendo ing'eyo gik misetimo, kata gik mipango kod okinyi sani, ing'eyo ni ok gin timbe mabeyo. To wan gi Nyasaye marang'wono, wan gi Jehova manyalo timo maber. Kapok mirimb Jehova olwar e odi kanyo, kapok mirimb Nyasaye olwar e dalau kanyo, kapok mirimb Jehova olwar e tiji kata ohandi, inyalo duogo ir Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, inyalo duogo ir Nyasaye maduong' mar nyalo mar auma mondo Nyasaye otimni ng'wono. En opong' kod ng'wono, en opong' kod ng'wono, onyalo timoni ng'wono kendo. Ondiki e Muma niya ni to Noa Jehova nomiyo ng'wono. In bende Jehova nyalo miyi ng'wono kawuononi, mana kiyie miyie ni isetimo richo miduogo ir Nyasaye. Jehova nyalo miyi ng'wono. Jehova waja ng'wono. Ondiki e Muma niya, en mopong' kod ng'wono. Kata okinyi sani nyalo timo ne dala moro ng'wono, onyalo timo ne dhako moro ng'wono, onyalo timo ne ng'ato moro ng'wono, nyako kata kijana, Jehova nyalo timo ne ng'wono. Wan gi ji mosetimo timbe mag anjawo ma chuny Jehova lit kata kama obetie, to chuny lit ma Jehova nigo, ngimagi osekethore. Kata kawuono ka giwuotho, giwuotho ka gik mabeyo ma nyo gin go, gigo sani koro onge. Wan gi ji ma nyose motimo timbe mag mono, ma chodore ka guogi, ochodo nyaka nyathi monego luong ni nyathine, ochodo nyaka nyathi monego luong kata ni min-gi, kijana chodo nyaka nyathi monego luong ni min-gi, moko chodo nyaka weynegi. Omiyo Jehova chuny lit ma Jehova nigo nyoseolore kuom dichuogni, nyoseolore kuom kijanani, nyoseolore kuom nyakoni. E ngimane kirango to Jehova ochomo kama tieki, nikech pache pok oyawore mofweny richo mane otimo, mit oduog kuor Jehova mondo Nyasaye otimne ng'wono. Okinyi kawuono awacho niya, iwinjo kata jachode maranga, Jehova nyalo timo ni ng'wono. Iseketho ute ji mang'eny, iwinjo dhako, iseketho ute ji mang'eny. Kikawo chuoji tichodori kod chuoji, ma udi mang'eny nyokethore nikech in. Iwinjo dichwo, in bende isechodori kod monde ji, ma udi nyokethore nikech in. Jehova ora mondo asiem ng'ato, mondo dhano duogi ire en Nyasaye, mondo Jehova otimnwa ng'wono nyadichiel. Okinyi kawuono abiro yudo dhako, abiro yudo dichwo kata nyako moro moserami chunye mowacho ni a Jehova aseyie kuomi, res ngimana. Jehova miya ng'wono nyadichiel kendo. Jehova wa jang'wono, obiro timo ni ng'wono. Iwinjo kata dalau chal ka gima dong' ogunda nikech richo ma dala ma kwere nyo otimo, kata ma wuone nyo otimo, kata ma dala nyo otimo, omiyo ineno ka dalau dong' gunda. Wan gi ji mang'eny moringo dhi e boma nikech gik matimore e gunda, gik matimore e mier, gik matimore e anyuola gin gik ma miyo gi luoro, omiyo nyo giringo gibuto. Jomoko nyo ringo dhi buto Kisumo, jomoko nyo ringo dhi Mombasa, jomoko nyo biro Nairobi kama kama nitie ni. Iwinjo kata ringi mipond kure, yath en duogo ir Nyasaye mondo Nyasaye omi ng'wono, mondo Jehova ogolie richo mar dala mar kwere mar siko mag fuo mag dwanyruok. Jehova kende man gi nyalo, en kende ma en kod teko. Onge gima osetamo Nyasachewa. Iwinjo kata ringi midhi Tanganyika, kata ringi midhi Amerka, iwinjo gino biro biro luwi aluwa. Gima nyalo konyo ng'ato mana ka ng'ato oyie kuom Yesu. Gima nyalo konyo ng'ato mana ka ng'ato oyie kuom Kristo. Gima nyalo konyo ng'ato mana ka ng'ato oyie kuom jal mane oor. Iluongo Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal mane oor mondo odwok winjruok mane okethore e puodho mar Eden. Ka Jehova nochweyo dhano, to eka winjruok mane nie kind dhano kod Nyasaye e puodho mar Eden nokethore. Duong' odog ne warruok. Okinyi kawuono winjruok no nyalo duogo kendo, to mana ka ng'ato ofwenyo, mana ka ng'ato ofwenyo moyie kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth, mowacho ni Yesu, aseneno richo mar dala, Jehova aseneno richona, japuonj aseneno richo mar oda, aseneno richo mag kwerena, japuonj adwa ni irwaka kendo. Muma ndiko niya, ni to jogo duto manoyie kuome nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Kata kawuono kod okinyi, ka ng'ato walo Kristo, ka ng'ato walo jawar, ka ng'ato walo Nyasaye maduong' mar nyalo, to jalo doko nyathi Nyasaye kendo. Kata ka weche nyo okethore, minu ne otimo richo e mbele Jehova, samoro wuonu ne otimo richo e mbele Nyasaye maduong' mar ono, ma Jehova nyo okecho kod dalau, ma dalau kirango dalau to mirimb Nyasaye tieko. Donge ineno ka mirimb Nyasaye tieko dalau? Ji tho athoya kendo ji tho kata higa ka higa, jomoko tho kata dwe ka dwe. Gima nego gi be malong'o kirango to e samoro ni ng'ato wiye baro, ng'ano tho kamano. Kine ng'ani lake ramo, ng'ano tho kamano. Kine ng'ani ng'ani nding'e ramo, ng'ano tho kamano. Gin tuoche mok nyal nego ng'ato. Ang'o matimore? Mirima mar Jehova kuom richo mar dala kata kuom richo mar ng'ato nyalo tieko ng'ato. Kata okinyi kawuono sani wan gi mier kata keny ma samoro ng'ato nyuolo nyithindo to tho athoya nikech richo moro notim chien, ok iseng'eyo, ok isefwenyo. To kawuono wan kod Kristo, jal maratego, Yesu Kristo, jal marahuma, jal mane oor mondo odwok winjruok mane kind dhano kod Nyasaye. Mondiki e Muma niya, nobiro ir joge to joge ok norwake, kata ka en ema nomiyo piny ochwe kamano, to jok mane oyie kuome morwake nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Kata kawuono kod okinyi sani, kiyie kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth, to Jehova nyalo dwoko winjruok mano kethore e puodho mar Eden. Jehova nyalo dwoko winjruok mano kethore e kinde machiel. Nyasachwa ja adiera, Jehova wa jang'wono, oratego pile. Kata okinyi sani nyalo neno Nyasaye kod wang'i ka Jehova timo ne ng'wono, mana kiyie ni jaricho, mana kiyie ni dalau notimo richo, mana kiyie ni kwereni notimo richo, to Jehova nyalo timo ne ng'wono ma Jehova goli oko. Ondiki e Muma niya, ni ji duto notimo richo e piny, ji duto te notimo richo, kendo Jehova nobedo kod chuny lit kodgi, ma Jehova okuongore ni abiro tieko dhano mondo dhano owuog e piny duto kaachiel kod gimoro amora mane achweyo. To eka nitie ng'at achiel mane iluongo ni Noa. Noa noyudo ng'wono e nyim Jehova nikech ne en jal makare. Noa noyudo ng'wono e nyim Nyasaye nikech en jal mane otang' ne richo to luoro Nyasaye kod chunye ma iye. Notang' ne timbe mag anjawo to luoro Nyasaye kod chunye ma iye. Notang' ne chode to luoro Nyasaye kod chunye ma iye. Iwinjo richo ma ng'ato timo nyalo miyo ngimane rum piyo. Richo ma ng'ato timo kata richo mitimo e dala nyalo tieko dala ma dala dong' ogunda, ma dala dong' koyiech kobanjore ma onge gima ber minyalo ne e dalano. To ka dalano kata dhanono kata ng'ato kata kenyno kata tijno kata alano ofwenyo richo mosetimo e nyim Jehova, to nitie Nyasaye ma jang'wono manyalo timo ng'wono ne ng'ato. ng'wono. Donge wan gi ji ma kata ngima ma gingimago, gingima nikech nyo oneg ng'ato emomiyo obet mangima. Wan gi joma nigi mwandu nikech mwandu neno nyo miyo ng'ato nindo e bade, nomiyo ng'ato nindo e rembe. Iwinjo mirimb Jehova biro olore, to ka mirimb Nyasaye pok olore e dala, ka mirimb Nyasaye pok olore e ngimani, ka mirimb Nyasaye pok olore e odi, inyalo duogo ir Nyasaye mondo Nyasaye otimne ng'wono. Ondiki e Muma niya ni to Noa to noyudo ng'wono e wang' Jehova nikech ne en ng'at makare. Odhiambo kisani awacho niya ni kata ka richo mar dala, kata ka richo mar gweng', kata ka richo mar mier nyo timore e dalau ma gik mabeyo ma nyewe manyo nyo ok one e dalano, to kawuono awacho niya ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye maratego, ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye marauno, Jehova nyalo timone ng'wono. Ojaadiera, onyalo bedo jaadiera ne ngimani. Nyasachwa jang'wono, onyalo bedo jang'wono ne ngimani. Gima tamo Nyasaye onge, kata gokinyi sani biro nyalore anyala. Ka ng'ato osewalo Kristo, gima duong' ni nyaka iyie kuom Jawar, gima duong' ni nyaka iyie kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. En gi ng'wono, opong' kod ng'wono. Iluongo Nyasach polo, en nitie. Iwinjo ka ng'ato walo Kristo, jal maratego Yesu, jal marahuma, mowacho ni Yesu Kristo war chunya an jaricho, igola richo mar dala, igola richo mar agunda, igola richo mar anyuola, igola richo mar rembwa, to Jehova pudhi tiketo kare. To koseketi kare tiyudo ng'wono e wang' Nyasaye. Ka ng'ato fwenyo, ka ng'ato ng'eyo, ka ng'ato oseyie ni notimo richo kata kwargi notimo richo, to gal manyalo golo richo kuom ng'ato en Yesu Kristo, jal mano oor. Muma ondiko niya, to ni Jehova noherowa ahinya, omiyo nochiwo wuowi ma miderma. Iwinjo kata gokinyi sani, Nyasaye nyalo timoni ng'wono, Nyasachwa nyalo timoni maber, Jehova nyalo ani malo kod teko. Ok odewore gima osetimore, ok odewore gik misekadhe kata miseneno. Ka ng'ato walo Nyasaye, ka ng'ato walo Kristo, to jalo neno Nyasaye kod wang'e. Okinyi sani kaloso kodi, ere gima ineno monego ichomgo Nyasaye kod sani mondo iyud ng'wono e wang' Jehova? Ere gima ineno okinyi sani ma wanyalo chomogo Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok mondo ine Jehova kod wang'i? Ere gima ineno dichuo mosemaki ma fwanda omaki matek ma gik mineno ok inyal neno, gik mabeyo mineno kuom ji ok inyal yudo kuomi, gik mabeyo mineno e keny ok inyal ne kuomi. Wan gi Nyasaye mopong' kod ng'wono, iluongo Yesu ja Kalvari, amina, ruodh warruok. Ka ng'ato wa yie warruok mowacho ni Yesu Kristo war chunya an jaricho, to jalo igolo richo mar dala, jalo igolo kuong' mag dala, jalo igolo kuong' mag anyuola, to obedo kod ng'wono mar Nyasaye. Okinyi ere jalo moro mawinjo konego alamgo Nyasaye, mawacho kod chunye niya, awinjo kaka oler Yesu, awinjo koler kuom richo mar dala, awinjo koler kuom richo mar dhano, awinjo koler kuom richo mar dhano mane Jehova ochweyo, momiyo Jehova iye nobedo kod chuny ler, mowacho ni koro abiro tieko dhano. Iwinjo kapok otieko odi, onego iduong' kuom Nyasaye, kapok otieko dalau, onego iduong' kuom Kristo, nikech en ema opong' kod ng'wono. Ojang'wono pile, kata okinyi sani obiro bedo ni jang'wono. Ojang'wono pile, kata odhiambo sani obiro bedo ni jang'wono. Onge gima osekethore. Jehova wa jaadiera. Kata dalau chal ka gima orumo. Wan gi jok modak e luoro, gichiemo e luoro, giwuotho e luoro, girwakore e luoro, ginindo nyaka e luoro, nikech richo manotimore. Oneno kaka richo notieko dalagi, richo notieko nyithindgi, richo notieko nyiminene, richo notieko dala duto rumo. To ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye mar ono mar warruok, to Jehova nyalo timone ng'wono. Ere jalo moro mosefwenyo mondo alamego Nyasaye mondo otimne ng'wono? Dhako kisefwenyo onego alam kodi Nyasaye. Dichwo kisefwenyo onego alam kodi Nyasaye mar warruok mondo Jehova notimne ng'wono. Awinjo ng'wono, awinjo teko mar Jehova mondo Nyasaye otimne ng'ato maber. Ka iselosori to adwa ni alam kodi Nyasaye mondo wane teko mar nyalo mar warruok. Ka Jehova a malo kod teko mondo otimni ng'wono e odi kanyo, otimni ng'wono e dalau, otimni ng'wono e tiji, otimni ng'wono e yoreni duto mondo ine Nyasaye kod wang'i. Adwa lamo kodi kamoro amora ma intie. Kisefwenyo richo mar dala, kisefwenyo richo mar keny kata mar tich, tadwa ni mak TV no. Kok inyalo mako TV to adwa ni irwak yie, nikech gik Jehova te iywako iyudo kod yie. Kisebedo kamano mondo walam kodi Nyasaye mar nyalo. Go chongi piny, iyie koda kwalamo kodi Nyasaye mondo wane teko mar nyalo mar warruok. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar auma, japuonj, erokamano kod okinyi sani. Jehova Janasara, Osana ma Ruodh Galili, erokamano Ruoth nikech ijang'wono. Oganda ni Jehova ni miyo thuolo mondo owinja. Gisewinja, aseleronegi wach, Jehova ma nikete e chunya. Jehova erokamano nikech dhakoni dichuogni, nyakoni kata kijanani, jabura ma ono ane malo. Timne ng'wono Yesu ja Kalvari, igole richo mar dala, igole richo mar kweri, igole richo mar gunda. Jehova itimne ng'wono mondo nyingi oyud duong'. Erokamano Ruoth nikech isetimo kendo iseani. mane malo Baba mondo nyingi oyud duong'. Erokamano Ruoth nikech isetimo ng'wono mana kuom yie. E nyingi maler, e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova mondo oting'u malo. Nyinge na luonga Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo ket Mikaya jalo mowar. Aja tich Nyasaye. Gi sani adak e piny ma Nairobi kama iluongo ni Kibera. Kanye matiye tich Nyasaye. Ka Nyasaye omi thuolo dwa ni wachokre kodi tigo nembni makadho piny kagi. Mago nembni na 0720 31 60 52 0720 31 60 52 kod 0788 43 91 18. Mago nembni na inyalo goyo ka in Nairobi kata area mar Kibera kata area mar Nairobi inyalo go simo wanyalo rado inyalo ng'e kanisa ka in gi wach midwa ni walame Nyasaye go sime mondo watudre kodi mondo walam Nyasaye mondo wane teko mar Jehova kok kamano Nyasaye ogwedhu Jehova oting'u malo nyaka Jumapil manyien sama chal kama shalom amen Olimo ya osiepa Ayubu, ine milimo.